Higa mar 2024 en higa magik mang'eny osetimore e ngima jo-Kenya, madongo gi matindo, kowuok e ng'anyo masaka sa, rochruok arita kwe, medruok mar osuru nyaka e nengo mar ngima ma jopiny ywak ni oridore. Millicent Adhiambo noloso kod moko kuom jopiny ma nyaka sani koro yangonwa pachgi ewi kaka higa ni osechalo kodgi, ahinya to yor uchumi kod nengo ngima. Ka koro Uganda loro higa mar 2024 kendo donjo higa mar 2025, Jo-Kenya goyo turbin e pek kod ber magikaloe e higa mangima ahinya to ewi ochumi ma pacho ka. Moko kuom jopiny yango ni higa 2024 e higa magisekalo e pek ahinya to kokalo kuom ng'anyo e sectors mopogore opogore kaka mar thieth kod somo. Wasekale shida kabisa nikech igani emobede ng'anyo moro ma pok nobede ga piny ka nyaka nini modonji nyaka e bunge. Higa achiel ni jopuonje ng'anyo makata nyithindo wegi ok dhi skul. Sani ngima mar ji sani tuore seriously. But koro giketo gik moko mar SHA gi shigi. Onge ng'at manyalo bedo gi kwen kata ka dhi osiptal no mar mondo thiedhi gi SHA nogono ok ibi yudo thieth maber. Adiri makende ni chik man sirikal obiro goro mar university funding model oinyo ji mang'eny. Ji mang'eny, nyithindo mang'eny ni dala nokodhi sikul nikech opogore gi chenro mantie machon. To mar chielo nitiere chike man sirikal obiro go machoko omenda. Mang'eny gi adiera oinyo moloyo jok man chien kabisa mwaluongo ni jo bottom up. Kotenore kod weche arita, jopiny oywago midhiero kaka mag teko jopiny kod pek mamoko. Higa achiel ni oseneg ji ma ok pok notimre ga kama nyaka nini. Higa achiel ni kware ikwanye ji okinyi gotieno. Higa achiel ni be masani kidnap nyithindo ma yawuoyi, ikidnap nyithindo ma nyiri, dhano onge kwe. Koro higa ni at least otimre maber nyalo rumo. Nitiere weche mag insecurity to gi nyithindwa malal. Nyithindo malal gi ok gin jodongo, gina youths maseche moko bende lala poya nono, to magi joma dekinyo konyo the nation. Moko kuom jopiny neno ni sirikal emoseketo nyau e bero ngima oganda kod dongo uchumi. Percentage mar Ruto Ruto tamia 0, hata kuna chenye naweza kumpea. Pile Ruto en siku wacho mane tumetenga millions ngapi. Na millions motenga gago an pok naneno pesa go nyaka nini by the way. Nyalo change to change. Onge ngima jopiny. Samane Gen Z protest gi otimore, sirikal no promise ni gidhi rectify a few things mondo gikel bende representation mar youths on board. To mano pok waneno kotimore. JSS, my program manyalo wacho ni sirikal nodonje ka nok obedo gi ikruok malong'o. Uwe kaka sirikal nyalo ndiko japuonj JSS achiel e sikul mag streams 4 kata 5. Ok nyalre. Uwe ka japuonj oyudo tiegruok mondo opuonje secondary school mondo opuonj subject 2, inyal kete mondo opuonj subject te. To geno mar jopiny kuom sirikal e higa manyien mar 2025 gin mage. Wan gi geno kata kamano ni higa mwachako ni an gadiere ni Tax Amendment Act 2024 mancho bedo passed onego bed ni nyalo kelo yueyo ne jo Kenya mang'eny. Nikech ka sirikal ok nyal bedo gi chike mag choko omenda manyalo konyo joma piny to onge kwe mabiro bedo. To giwe nyithindo mar grade 9 class 9 gi odhi osome secondary school matayari klese no segene jo form 1. Koro higa makiny wadwa donje kinyangu tieno ni at least o change gikego, ochul jopuonje, ochul dakteche mondo at least dhano winje maber, uchumi be odog piny kabisa. As we move into the year 2025, agombo ni sirikal prioritize weche mag security for our boys and our girls. Mondo kigilal kaka gilal no. Hope for Kenya economically and mondo GDP wa odhi malo. But I'm also praying ni mondo ji feel it. Inflation odog piny. Basic goods, especially food stuff, bech gi mondo odog piny. Wach mar kawo pach jopiny bende, jopiny dwaro ni sirikal oketie maino e chenro mage. Anyalo miyo gi gimoro like 50% to yie aneno ni shida ma government wanigo en
ok gi include ji e their planning purposes, ok gi include joma tindo. Omiyo wakwayo ni sirikal mana kancha do bendo kadhe ni nitiere kaka sirikal nokodwaro pach jopiny. Sirikal onego chako tel chikno mondo range maber gidwar pach jopiny mondo nyithindo yud thuolo mar somo. E kindeni ma jo Kenya goyo oriti ne higa 2024, mamoko kuomgi yango kaka higa ma onyisogi kit chandruok gi muodo lak. Gin kod geno mar yudo yot e yor ochumi kod nengo ngima moridore pachoka e higa manyien mar 2025 ka gigeno ni sirikal dhi keto e tim gigo ma gisebedo ka gisingo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.